Kwara mugiro kamano ko inya kum ketera mugi TV ka kurwa chaka ne chenro mar buch jopiny ka mogo mbaka gi wendo modhial mosedonjo studio ka Dr. McDonald Obudho men jata TJ KNBS kata Kenya National Bureau of Statistics. Ero kamano inya kum yosechegi. Ero kamano inya Trevor. Amoso joko nagini okwe urudhi ambo masani. Kamano. To ni ugolo report moro miluongo ni economic survey kata chal mar uchumi. Kapok wadonje iye matut. In king'iye to Kenya ochomo kama ber koso ochomo kama rach kiuchumi kaluwore gi ripod iwuon. Mokwongo Trevor kapok aduoko mano daher mondo jo Kenya ong'e ni weche mag economic survey mwatimo gi weche mag uchumi wasebed kwatimo gi chakre higa mar 1960. Ripodego duto nyaka manyo wagolo nyoro gintiere e website wa mbui wa ngata nyalo dhi mayudgi. En gima watime nikech mokwongo ong'iso ni to e higa mokalo dongruok obedo machal nade e uchumi waka kata ok wadongore machal nade to areas mamigepe mage madongruok obetie to mage moko betie to mano koro group machielo biro chako ng'iyo ni to ang'o momiyo dongruok obet ka maber to kobedo kama chielo maber matini koro wang'iyo chike morito areas mopogore opogore. Koro penjo mipenja ni to warieku maber koso warieku maber. Uchumi dongruok mare ok nyal bedo machalre e higa ka higa. Kwadok chien 2020 dalo corona COVID-19 ne waluar gi 0.3 0.3%. Matinde ni dongruok kia 2019 kibire 2020 ne onge dalono. To kwa uo kanyo to wadhi 7.6. To kwa uo kanyo to wabire 4.8. To kwa uo kanyo to wabire 5.7. Actually king'iyo report mano wagolo cha 5.6 lakini data mocha kudugo medore Mohamed omiyo kuro bedo 5.7. Kuro sani ne wayudo 4.7. Now 4.7 tiende ni wadongore to kipimo gi higa machielo mokalo cha ok wadongore e speed mamalo. Mane pogruok maduong' mantie. Ni dongruok to wadongore to kwadongore e speed mamalo. To king'iyo mapimo ni mane negative cha matine ni mwandu mar Kenya ndalo COVID-19 nodok piny. Koro ne onge dongruok kata matin. To kwa chako kanyo kwa biro mbele to wasebet gi dongruok. 7.6 no to bende king'iye most to iyudo ni ok nen dongruok malich machalo kamano en mani koro mathematically nitiere minus makelo plus. Mamano wache machielo mopogore kendo manya uwe bang'e. To gimomiyo penji mano jaduong' Obudho en king'iyo report mari wuon motimo mar economic survey ni. Kamano. Unyiso ni East Africa nodongo gata mala 5.4. Magima dongere luongo ni on average. Yes. Rwanda nodongo gata mala 7. Yes. Uganda odongo gata mala 5.7. Yeah. Tanzania odongo gata mala 6.1. To wan kende modongo gata mala 4.7. Dong manyiso ni wachimo komarach kaka Kenya. Okanyal wacho kamano piyo ni wachimo komarach. Luore gi gima mano timore. To mokwongo nyaki kuongi ng'e ni ka wadhi e world level economies madongo ma kaka US gire iyudo kodongore gi 3.2. En economy matimo nade? Duong'. 3.2 neno en gima duong'. Bie Kenya, bie East African Community. Kenya emen gi economy maduong'. East African Community. Omiyo percentage modongore godo ma 4.7 ni. Okinyal pimo gi mar Uganda ma 5.9. Yes, marwa pod duong'. Koro dongruok wadongore. To gima bende chako ng'iso ni wadongore Trevor. En ni kakori kao mwandu mar Kenya no ma sani en 16.2 trillion.
wawuok e 15 trillion e 2023 kwabiro e 16.2 trillion 2024 to idwa ng'iye ni pogruok mobedo en 4.7%. To adiri makende ni kakoro idwa ng'iyo gi ni to e mwandu mar jokenya ni kipogo gi namba mar jokenya to wan kanye tidhi yudo ka namba ni ka pesa no koro nopoge ma ng'ato owach ni kuom jokenya joma nitie Kenya kae sani kwadwa pogo mwandu ma Kenya ni to ng'ato biro yude adi ibiro ni ng'ato dhi yude dhi yudo 1,309 ya to higa machielo mokalo cha ne ka nipoge to ng'ato ne dhi yudo 292. To higa machielo modok chien cha king'iye to ng'ato ne dhi yudo 266. Koro ineno king'iyo gini tido ka odongo 266,000 292,000 309,000. So ong'isi ni wadongo nikech population bende ng'eni timore nade dongo okwapoge ne population ma constant wapoge ne population ma bende timore nade madongo kaka higa mokalo population mar Kenya nen milion 52.4. Koro wan wapoge gi mano. Koro aparo gima pok na yango ne jopiny maber en ni kwawuoye Economic Survey 2025 to ogolonwa performance motimore chal mar uchumi e 2024 not 2025. Nying book ondik 2025 nikech ma kama emogole miogole nyoro lakini gimong'iyo duto en higa mokalo nikech higa ni pokoro mano lera mana kaka iwacho no mana ang'o miyo jopiny ok winj dongruok dongruok ma un kaka sirikal usiku wacho ni jidongo gata mala 4.7 ata mala 5 ata mala 6 jopiny ok winje jopiny mara miwuoyo go to ywak gimamiyo japiny nyalo bedo ni ok winje maber koro wawuoge wacha uchumi wadogi bech gik moko e bech gik moko ma ji tiyo godo mang'eny ging'eny sana giinge 1,000 to e okapu mwang'iyo godo ni to ngima chalo nade kuom bei mag gik moko watiyo gi 300 to e 300 gi kichaki bire iye to e kategori moketgie ibiro yudo ni nitiere man gi teko mang'eny ji tiyo kode mang'eny kaka kochopo korka chiemo to gi math mok mag kong'o obiro bedo chai obiro bedo soda math duto obiro di juice kiketo gi kanya achiel tiyudo ka ji tiyo kode mang'eny ng'eny pes dhano kuom chiemo dhi kanyo bas wachak wakawo wach mar wuoth nengo wuoth transport askato wachak wakawo nengo mar skoro transport ka oting'o fare ma ng'ato tiyogo to kata kiriembo to ting'o diesel ni kata oting'o petrol ni gima chal kamano bas wachak wakawo nengo mar gimoro kaka pi gas stima gima chal kamano wang'iyogi gigo adekgo kata migepe adekgo kende ochung'ne 57% of gik ma ji tiyogo e udi bas koro kibiro kae koro wawuoye wach inflation nikech mano duong' bende mondo mi onagi winje ni to e ywak ma wantiere godo fuku wakani chal nade inflation dhi mbele ten gima omedore e piny ka piny ok en Kenya kende nikech bech gik moko medore pile ka pile mama nopogore gi uchumi koro wadonje kanyo mondi ka koro duge wach uchumi ni ya koro miyo seche ma wawacho ni bech gik moko medore en wapime e dwe ka dwe kidhi e wik mar 2 gi wik mar 3 e dwe ka dwe to wang'iyo bech gik moko to wang'iyo gi kuonde mopogore wan gi kuonde 50 mwadhi mwang'iye bei Nairobi ka wang'iyo gi kuonde 14 koro modong 36 oke taonde mopogore Kenya ka to tagisewacho ni gin watiyo gi basket moting'o gik moko adi 300 bei gi kwadwa wakawo gi temo wang'iyo gi kaka ne gichalo higa machielo to wayudo ni bech gik moko medore machal nade to gin areas mage ma gimedore
Koro mane gima iluongo ni inflation. Koro inflation ka tiende ni seche ma bech gik moko medore, to kanyocha ing'iewo gik moko gi 20,000 to beyo medore. To into msachi cha okotimore nade, nweng'o ni cha okomedore, to matiende ni koro gima timore ni gik ma yandi ng'iewo dhi dok chien. Nikech power mar pesa nicho timore nade, odok chien. In mana kod 20,000 cha, to gik ma koro nyalo ng'iewo moduog ni ot, to timore nade, obedo matin. Kanye ma shida betie. Matiende ni nweng'owa ok medre kaluwore gi kaka inflation, kaka bech gik moko timore nade, medore. To kane nweng'o ji sudore gi kaka bech gik moko dhi mbele, to ne yuagruok bedo matimore nade, maonge. Mae kama wantiere. And mae en achiel kuom gik ma miyo bech gik moko miyo jo Kenya yuak. To ei kae bende gima wachako non maber, nikech gik ma wacho gi gin bende en achiel kuom gik ma kelo wach uchumi ni bedo kaka entiere ni. Gima be nyaka wachak wawinj maber ni classes nitie mopogore. Nitie class mamalo ma en ka bech mafuta medore to pod ok owinji ahinya. Bech chiemo medore ok owinji ahinya. Koro adwa kawo jok manitiere apakarin. Gin shida gi pesa ma gitiyo gi chiemo en pesa matin. En atamalo matin kabisa. Pesa ma gitiyo gi mafuta en gima tin. To ng'at machulo ot, ochulo ot mar 100,000, 300,000, 100,000 ka rent omedore, nikech maga achiel kuom gik ma bende nitie basket wacha. Ka bech ot omedore, to ng'ani winjo matek, nikech utiyo gi pesa mang'eny kucho. To kubiri chiemo ka, to utiyo gi 30,000 for example. Koro kata ka chiemo no medore modhi 32,000, ok owinje ahinya. But to class machielo ma middle class ka, en kama pesa nitie mang'eny, en joka kar wuoth, kar puonjruok ka ema pesa nitie. Ka gigo medore to hinyore. Aya, class machielo man piny, koro wadhi lower Karen. Ka bech alot omedore, bech rech omedore, to winje kabisa, nikech ng'eny pesa ma ng'ani yudo otiyo godo e chiemo. Iwinjo kama pogruok nitiere. To kochopo kar transport ka, to ok owinjo ahinya, nikech kama udhi tiyo wuotho gi tiende. Iwinjo kama pogruok bede. Mane kaka gini chalo, omiyo jothurwa teme mondo uwinj gik mawacho gi kaka gintiere, nikech en mobiro konyowa mondo mi wang'e ni to ang'o monego watim, to ang'o ma kik watim. To kuseng'eyo mano kaka sirikal, ang'o monu kelo fuong'ruok ne jogo mane piny, jo lower Karen miwachogo? Nikech gin e joma kata ka bech chiemo oidho matin ni, to mane joma iyogi. Ting'e ni kochopo chiemo ka, weather conditions omata. Chiemo mwapuro Kenya ka luwore ni to weather ofavor machal nade. Nikech kaka koro sani gima ne wagolo ni wayudo ni 2023 ne Kenya noyudo 47.6 million bags mag oduma mar bando. Gino wadhi dhi kanyo. Yeah, to higa mokoro kalo mwane wang'iyo ni 2024 wayudo 44.7 million bags. So king'iyo gi ten wach koth omiyo ng'owa otimore kamano, nikech koth during ndalo mane koth nitie, ndalo chiri long rains, yeah, ndalo chiri ne koth obiro mang'eny mokalore makoro lokore floods, ok okonyo chiemo maber. To koth mar short rain ema nobedo maber, nikech nokong'eny ahinya, ento nobedo maber. Ting'eni mano kore ndalo pon mabe ng'eny ji ok pur opon ahinya. Yes, nikech kore dhi e wach mar pur, nikech kanye ka mwadhi kuno tadwa ni pod waaye mondi, adwa ni mondo atiyo kode mondo mi aler ne jopiny kuonde ma pogruok bede, nikech gima ni penja ni to dak watim berwa mondo joginene Jakenya okel koth. Gima biro konyo sirikal okel koth, gima biro konyo kelo koth en wach pidho yien. But higa mar 2023 koth nobiro iwacho ni 1050 milliliters. Yes. Higa mar 2024 koth ne ng'eny moloyo. Emomiyo awacho ni gimomiyo koth ne ng'eny moloyo, ma noingo 1100, isn't it? 1126, to moro cha ne 1050. Sawa. Nyiso ni higa mokalo koth ne ng'eny. Koro gima timore, donga winjo ka wacho ni nobiro mang'eny
molokore floods To ma be ne higa koro mane- ne koro bedo mang'eny moko kony. To ma be higa manomiyo ji fertilizer Yes. ma beche odok. Ano ka chiw fertilizer to pod ichiwo nyaka fertilizer to pod itimo nade fertilizer to pod itimo nade pod ichiwo donge Goriwore. yes Ka koth nitie, Yeah. fertilizer bende ochiw Yes. ma nengone oywe Correct. higano. Yes. To bando to waneno kodok chien. kata seeds be kochiw bende pod biro konyo japiny. Koro gari nyiso ni Kodhi gigi kochiw, nokokonyo malich nikech bando dok chien. ing'eni gima wuok e puodho luwore ni to conditions ma favorable modwaro chal nade opogore. Dino ka banda to dok chien to kidhi e niang' tidhiro ka niang' to wuok mang'owa mang'eny. In fact production mar niang' oidho gi 68.1%. Yeah? To banda to dok chien gi gata malo be modhaw. Koro miyo gima wuok e puodho nitie bende gik machielo ma control ma dhano control. Dhano nyalo mana control gi wach pidho yien to sirikal ok nyal control that one. Aya. Wadogie aparo ni pek mar ngima asemule wach inflation. Okay. Gimomiyo gigi timore kama. Koro gini bende ohinyowa mopogore. Seche mwagolo inflation kaka nyicha madwe mokalo dwe mar ang'wen ne en 4.1. Yeah? To dwe machielo cha ne en 3.6. Dwe machielo cha ne en 3.5. Iyudo ka oidho to nitiere ng'at moro ma into winjo maber nikech area manomiyo idho ok chande. Kidok chien e October higa mokalo October en mono bede gi the inflation man piny mogik 2.7 ma waseng'iyo kwadok chien ni to ndalo mane mabende wane gi gini mapiny kama ok wanwang'e. Koro seche manotinie no iyudo ka jomoko to pod ywak nikech kuonde ma gintiere ma giyude nweng'ogi ok oyudo yot. Koro gini chandowa mopogore opogore matini gimwagolo ni en ang'owa en average. En average mar Kenya. Okay. Omulo kuonde 50 mwawacho ni ka to mulo basket moting'o gik moko 300. Okay. To bas wapoge kende kategori mopogore gine kaluwore gi ngima jo hapa Karen medu to gi lower. Okay. Yes. Gigi ng'eny lakini wadhi temo matek mondo wang'e ane gik mutimo nikech ang'eni ripod no ne page 500 gi wiye. Kamano. Lakini nitiere wach mar tich ma bebe undiko. Ni higa manokalo tich nolosi sirikal noloso ne ji tich 782.3 mago tije. To singo mar sirikal ne ni higa ka higa gidhi loso tije 1 million. Okay. Sirikal nowuondo jopiny. Ok anyalo wacho ni sirikal nowuondo jopiny. Magi plans manoketi in advance and magi gik ma kata kiloso strategic plan to nyaka item keto kiwango mamalo mondo mi ichundi mondo ichop kuno to kotami chopo tin kamoro maber. Higa machielo mokalo cha ne wan gi tije mang'eny nolos tije mang'eny moingo the 782,000 yes ne tije ng'eny molo mano nodok chien to luwore ni to luasi mar tich ni chal nade. Seche ma kuonde moko dhi ogore piny to shida nyaka bedie. Adwa kawo ni kanya achiel ni kidhi Kwale to Kwale ne nitiere mining mar titanium. To kambino maduong' mane tiyo kuno noloro dwe mar 3 higa mokalo. To noloro nikech gik mane gi minerals mane gigolo kanyo endo notimore nade norumo. Koro ok ne ginyal dhi mbele. Dong' ing'e ni sechego joka wuok e tich onge kaka inyalo medo jomoko manyien e iye kanyo. Kuonde manogore manogore matek matije ok ne nyalo yudore onge kaka inyalo medo jomoko kanyo. Omiyo kanyo mane sirikal ne nyalo to tich momedogo iyudo ka ng'enygi ne gin e area mar anyalo luongo gi ni Jua Kali. Ok gin Jua Kali gite lakini anyalo luongo ni Jua Kali nikech gin noyud gi informal side. Yeah 90% of it mag tijego eko ne nitiere informal side. Mana 10% ema nitiere formal side. What about formal side? And it means ni en gima nitie gi contract en iyudo msara dwe ka dwe kata bang' wige ariyo in gi medical cover in gi insurance mar medical
in gi leave gi gik machal kamano. Mane formal. Koro machielo mok formal ni ka muting'o dhano mang'eny en mundiko jo Kenya mang'eny to bende mane ikore chuny tich e Kenya ka mak mana singo ne milion achiel. Singo mar milion achiel ni mani ngini koro an Kenya timo mani ngini koro kumara ni tija onego wakongo winji ni tija en ang'o. Tija en establishing gimiluongo ni what is the situation. Mane tij statistics ni situation en mane e migawi ka migawo mane gima timo ma agolo nigo kaka entiere ni ochal kama. Kosegole kamano koro owuok kuomwa kodhi kuom migepe mopogore opogore makoro implement gigi. Jok mang'iyo weche wach tich dhi kuno, jok mang'iyo weche wach uchumi dhi kuomgi, jok mang'iyo monetary policies kaka Central Bank of Kenya dhi kuomgi. Koro owuok kuomwa ka koro okere duto. In fact, Trevor, gima jo Kenya nego ng'e ni onge gima inyalo timo maonge statistics. And money teach ma oketwa kaka Kenya National Bureau of Statistics mondo watim. Koro tijwa en establishing what. Then kochopo nito ang'o miyo timore kamano, why? Yeah? En mar ng'at machielo. Emomiyo wan gi migepe. Emomiyo wan gi migepe mopogore opogore matimo mano. Statistics miluongo ni predictive analytics. Wano mar ng'iyo mbele. Yes. Ing'iyo ni gini kako dhini onyalore koso konyalore. Bas, koro Kanya dwa duoki matin. Pane wewa gi Kanya duoki nikech asewinjo gimi penja. Statistics mwatimo en based on data. Ok watiyo gi perception. Watiyo gi data. To seche mwatiyo gi data, watiyo kode kaluwore gi chike moketi miloso godo statistics area ka area. Yeah? Mobile approved at the global level. Okay, na Kenyan case ma Dr. Budho biro chiwo gokinyi to wacho ni wang'ni inflation tadwa time yo makama. Kiny ne tadwa time yo makama. Wan gi standards ma nyaka watigo ma guide the processes. Masama changes nitiere to ng'ere worldwide changes nitiere. Koro miyo okwa predict gimanyalo tiyo godo to predict anything and using data to predict the future. Mana kaka winjo ka wacho nini anyalo wuoke 2020, 2021, 2022 kadhi mbele mabichop ka mwang'eni okay future nyalo bedo ni chalo kama, but ok inyal yudo mano e ripodwa. Inyalo mana yudo gik mosetimore kochopo sa budgeting. And budget process making is based on statistics. Ong'iyo ni to migawo ni ang'o motimore tang'o mane wadwar ni mondo timre. To gima nodwar ni mondo timre ni chike policies magi mane waketo mondo mi notimre kama. To kok otimore to kare matiende ni policy ni nitiere gi nuksi moro matin. Ok odonje wang' kaka ne dwarore. To modhi maber tiwacho ni mae tiyo maber odhi mbele. To moko dhi maber to imanyo intervention. Ni ang'o ma koro onego waloki mondo mi koro area no bedo timre nade odhi maber. Koro mano tich mar ng'at machielo gi skills kendo mopogore opogore ma koro ok mar statistics. Ok ing'e ni mano to adier, lakini sirikal onego bed ni tiyo kanyakla nikech achaka dhi e wach mar gedo. Gedo no ripodu nyiso ni oger udi 1655. Yes. Higa mar 2024. Yes. Singo ne udi 250. Ma ok en kata tamala 10 mar 250. Yes. Mane chenro. Yes. Koro nyiso ni magi manyalore koso gini ok nyalore. Ing'eni kisetime kamano to kisetieko kode statistics ka ibiro luongo ibiro luonge jok mochung' ne ng'owa ne gedo. Ana sirikal asingisi gima establish what na gimisomo noendo 1655 mano e gima timo nade I establish ni notimore. To kiseche misome no adwa ni mondo isome ni the build is completed. The word completed, yeah, mano mutieki mano nyaka iketi mondo winjre maber. Koro wadog chien ni kochopo kar affordable housing actually pesa mano tigo do 2023 king'iyo gi 2024 nomedore gi atamalo 10.2.
mano pesa momedore kitimo gedo gi. To gedo ok en gima itimo gi higa achiel, en gima dhi over period of time. Koro gima nyiso ni nitie mang'eny mosechaki, to as at within 2024 ng'eny gi pok otimore nade, pok orumo. Koro mwa report, mano wa report moserumo, ok wanyal report mok orumo. Yes. Koro gima nitie kanyo no ni 1655 mago buildings motimo ang'o mobedo completed, ma ready for use. Now come next year, kakoro wabiro golo the next economic survey, tibiro wang'iyo 2025 the year 2025, ibiro neno ka pogruok nitiere ni ng'eny buildings housing units manok orumo e 2024 cha, dibed ni ng'eny gi orumo e 2025. Koro ibiro ka nitie surge maduong' modhi malo kucha ni wang' ni wa achieve this one. Koro ok en gimoro ma inyalo kawo mitimo on a straight line, because gidhi through processes. Nitiere approval, nitie plan, nitie approval, and beyond approval and about awarding the contract. Kise award the contract to ng'amomi the contract would now start timo tije mag ng'owa mag gedo go eko. Koro kanyo bende speed biro luwore ni to contractor en mane, to conditions on the ground chal nade. Nitiere kuonde moko mana kata kidwa gede, kuonde machalo Siany, donge seche ma koth chweni to donge ditami gedo. Koro luwore gi kaka situation chalre, but ultimately dhi chopo kama koro mano chaki ka rumo. Kaka wadhi mbele e kaka gimedo bedo ang'owa mang'eny. To mancho tim sani ni mancho rumo tin ne mana nitiere higa machielo cha. Okay. Yeah, yes. Koro king'iyo wach mar ohala mar bengi, embe naneno kundiko ni report wacho ni CBR rate nodok piny. Yes. Lakini ohala mar bengi timo ohala to idho malo. Okay. Ok idho malo chung'. Gima timore ni in June, June. In June, the CBK rate nodok piny, nowuok e 13% to biro 11.25%. To eseche ma mano timore no, the commercial banks, bengi mag ohala gi, idwa ni gin bende giduok rate gi ang'owa piny. To ng'eny gi nokoduoko rates gi piny piyo. Koro kwa report ni gine ni magi nochung' at 16.89%. Kar mondo dhi oduogie piny ne mano, ne gibudho kapok gitimo mano. And inyalo paro kata kisomo gazede ndalo no endo ibiro neno ka gine the Central Bank of Kenya ne temo chuno commercial banks mondo timo ang'owa oduok rates gi chien. To it took them time to timo ma. You understand why? It's about profit making. Yes, en ohala. Mane gima ne gitimo. Koro ineno ka anagolo ni what it was. And that's what it was. To kata sirikal bende nyiso ni nitiere gidhi tiyo gi pesa margi miluongo ni expenditure. Dhi idho kendo kata mala 12. Mano kaluwore gi report maru. To report mar KRA to nyiso ni maendi kama okawe pesa matin mogik. Ochoke usuru matin mogik. Gige kiking'iyogi, in gi relation moro koso wane mwang'iyo gini marach? No, nitiere kama connection bende bete, nikech king'iyo kama pesa maduong' mar sirikal ae en osuru. Donge ineno ka ginene higa mokalo no, we are talking of 3.1 trillion. Yeah? 1.3 trillion. 1.3 trillion ni owuok kuonde mopogore to ng'eny ne gin ang'owa taxes. Owuok income tax, bebe maduong', VAT, lowe, as idhi income tax, nitiere excise duty nitiere kanyo, nitiere non-tax magi kama kuro interest, dividends, fee ma sirikal charge ginene small nini services magichiwo nitiere makelo 0.5 yeah billion. So iyudo ka and then grants gribe ntie 0.1 billion 1 trillion. Koro iyudo ka pesa gi eki ichoko gi kuonde mopogore mondo mi ochop mano. Samoro nyalo tamo kata KRA bende chope target, nikech jo Kenya bende ok dwar yere gi gigi
makare and man Trevor mano be ing'eyo mano be wawacho gi ming'eyo yes Jo-Kenya bok dwa chomo Jo-Kenya bok dwa chomore gi usuru maler mano be wang'eyo koro miyo en mani koro mato tij jomoko en mani ginene wasegolonu kaka obet kaka opoge gi kidienge kaka gintiere yes machielo bende bugolo en ni nengo mar modhi nodok piny 79.86 per barrel higani to higa mar 2023 ne 82.9 US dollar to bei mar modhi gi ok waneno kodok piny ok gidok mang'eny ok gidok mang'eny ya ing'eni ma koro wadil gi goods ma oko ma bechgi bedo control gi oko and achiel kuom gik makelo magi en ni seche ma tungni moko nitiere oko kucho to donge wabe nyaka weche gi chandwa nikech seche makoro Middle East ni kata gi problem to kuno te ema mafuta aye donge be nyaka chandwa seche ma Ukraine ma Russia go Ukraine be nyaka chandwa gas gire akunde go eko be nyaka chando of course ng'eny gas mwatiyo godo to wa US koro king'iyo gigi kako bet gik mabedo influence gi weche maoko wabedo godo gi shida omiyo kata ka prices mag fuel bedo control it is to an extent and seche go bende remember ni ka bende serikal bende yudo ang'owa yudo ushuru morito godo ang'owa morito godo piny koro beigo ok isedok ahinya kata ka koro ing'iyo fuel prices kata kikawo mana petrol tibiro ka wantiere 180 something 190 191 uduogo piny matin 180 something ok odhi piny ahinya pa lita ok odhi I think wasechopo nyaka 164 something iyudo ok odhi piny ahinya ineno to nikech magi gik ma ok wagol ka gin gik ma oko ma conditions mantiere king'iyo nyaka cost of transport nini mago irwake iye kanyo kamano ung'iyo gik mang'eny mko ting'o nyaka somo ting'o nyaka weche mag konza somo ka endi pogruok mane malich muneno somo kiwango madhi e somo to medore kiwango madhi e somo to medore to king'iyo kata na wach koro mar ginene the new approach mar the new funding model mar university education king'iyo gi ginene kaka operate to gi kaka the universities fund operate yudo ka nitiere pogruok yudo ka koro igolo gik mane universities fund timo iduoko a new model nekech university funds gima notimo ne nogolo pesa ma nokawo pesa to tere universities direct ong'e ni university nigi nyithindo marom kama so tuition fee madwarore for nyithindo gi rom kama otere university koro mana kama subsidy ne bire but koro help dhi chiwo mana ma nyathi dhi godo e lwete ma miyo nyathi mar konyruok mar nini kamano to model manyien ni koro dwaro ni ibiro mi gimoro amora imiyo nyathi obed grant obed scholarship obed loan imiye through that one system mondo mi en makoro control gino ok ni itere university but of course parents bende koro chulo more than gimane gichulo chon and kamane kako chal makoro king'iyo universities fund ibiro ko odok chien gi more than half pesa manichiwo ne 2023 gimochiw ne 2024 odok chien gi more than half kakoro wang'iyo gigi te kijumla kakoro watieko mbakani un kaka jolony ang'o ulieko ne sirikal kaka rieko mar mondo kwadhi mbele yore mage muneno ni mondo giti mondo gik moko odhi moriere maka dho ngere luongo ni recommendations ang'o munyisogi no area ka area kwasegolo gima nitiere in fact for the economic survey okwandike very directly but watemo tim analysis of kuonde mapogruok gibete watemo tim analysis on that to okwandike very directly ni dho tema nikech nitie ng'ama chielo mochung' ne mano katimo mano to adhi overstep on mandate mar ng'at machielo ok anyal kalo kiyaw no endo nikech en mar ng'at machielo onego bed ni en clear ni ng'at machielo kapok ochako tije obed ja construction obed ja agriculture
obed ng'ama deal gi weche somo, obed ng'at ma deal gi weche mag gender, obed ng'at ma anything on the economy, anything ma touch on the economy, yeah, ochako from statistics. Ochake from statistics to plan tije. And statistics dhi konye ng'iyo ni toke o evaluate gik manotimo, gik manatimo gi chal nade, tang'o miyo gibet kaka gintiere ni, gimomiyo gibet kaka gintiere ni I need to loko 1, 2, 3 mondo amed bedo maber moloyo kama ntiere. Ochake gi kanyo kodhi mbele. E seche modhi mbele no, e diere kanyo obiro chako dwar ni mondo ng'i ni to bende ane the right track koso nitie gimoro monego aloki. Mane momiyo bende watemo golo gimoluongo ni quarterly GDP. Bang' dweche adek ka dweche adek wagolo ni uchumi dhi nade, to gi migepe ma dito ma influence uchumi no endo, mondo mi ng'ato, mondo mi ji ong'e, jok matimo gigo ng'e ni okay, area nani to dhi kama, area nani to dhi kama. So ng'ama mare dhi maber straight odhi kode mbele, ng'ama kare ok dhi maber ong'eyo ni tang'o monego atim mondo mi ma olokre. Koro ok wariti nyaka higo rum kukwadwa ng'iso gi gima timore, mane wanyalo kelo some intervention e sama chon. Okay. Wach mogik miwe wago ena. An dagombo mana wacho ne jo Kenya ni gimoro amora mwatimo wabed gi plan. Kata ne odi bed gi plan e gimoro amora ma watimo mondo mi wayud konyruok maber. To moloyo jonagewa wamedwa meda tiyo matek. Adiri makende ni tiyo matek ema biro miyo wachiemo. To kok watiyo matek to ok wabiro kaka wakonyore. Nero kamana inya kumiwa seche gi Dr. McDonald Obudhe, jata tije KNBS mano Kenya National Bureau of Statistics, mane kamotike chenro mar buch jopiny. Ageno ni winjo maler gima gitimo gi weche ma gisefwenyo ko kaendi, to gimoro amora midwa timo dwane ng'eyo ni to piny ochomo kanye, to statistics wacho nang'o. Mane kama we chenro no wantiere ka gi Wilson Ochuka, Jakaboch Kobita kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocham pesa. Unindo maber jaka.